Yo, this is serious, very serious. Prince Enda, we're gonna see make it return. Wira mana koni goni ya sani onigo beni wabedogi unity. Mana wacho ni joajawa te odhi studio record thum achiel ngato ka ngato kel verse ne. Kendo na wacho ni ya ni timo marach kuom dhi studio golo thumi kendi. Otim gini kaka jo Tanzania notimo ne Magufuli. Kaso podi yudo nafas mar go nago sime me 310 nago. Ni nyalo timo na gimoro makata family na ok nyal yiego. Nafas mi yudo mi gona go sime ni. Diri uri gi jowete ni ugol ne go Raila Amolo Odinga thum mi ywage go ma jo piny dhi winjo. Ni wuondo jowete u. Iwuondo jowete u nudhi kodgi studio. Ma wuod Phoebe wuok nyaka Nairobi, wuok Kisumu kabiro Nairobi. Sani gi manyo kaka ginyalo facilitate wach thum. Wach record thum mi ywago Raila Amolo Odinga. In sani kigo kagigoni simu to kimaki. Jo thumbe wete ni kuma nitie kuma gitere gikete studio. Gineno kaka ginyalo facilitate mondo gigol thum achiel mi ywago Raila Amolo Odinga. In sani kigoni simu okimaki. Mr. Kede ming'yo namba ne manyo ki 310 nago. Bro, wadwaro umoja. We will never accept impunity. Wadwaro umoja. We 310 an. Kendo ka gimoro tima, to in mise 310 ian gi evidence. To kariambo to dhi maka itera court. Koka mano jo thumbe duto te, wan gi minwa moro man diaspora, odak Amerika. Iluongo ni Rachel Amimo. Oyie golo facilitator ya kizungu tek. Rachel Amimo modak Amerika. Mose chungi jo thumbe kendo se chungi nyithi kiye e pachoka. En mane ok odwar ni weche ne obede social media. Owacho ni jo thumbe ma record thum go. Aoro nu gimoro matin through en. Oro na sani kendo aoro gini ne Eda Ayon. Ase wuogi jo thumbe me studio go kendo ang'e jo thumbe mane studio. Aoro nu gimoro sani mondo mi ugol thum mi ywago go Raila Amolo Odinga. Threatening moko manono mag ng'ato ne oringo dhi ogolo thum no. Will never work. Goluru thum maber. Awuoyo gi Rachel Amimo mose chung kogiji kendo se chung koda kendo se chung gi nyithi kiye ji mang'eny ong'eyo. Awuoyo kode sani oro gimoro matin mondo mi aorne jo thumbe me studio go. One kaka chamo go gimoro matin ka gi record thum no. Ero uru kamano. Yo, this is serious, very serious. Prince Enda, we're gonna see make it 310. Wira mana koni goni ya sani onigo beni wabedogi unity. Mana wacho ni joajawa te odhi studio record thum achiel ngato ka ngato kel verse ne. Kendo na wacho ni ya ni timo marach kuom dhi studio golo thumi kendi. Otim gini kaka jo Tanzania notimo ne Magufuli. Kaso podi yudo nafas mar go nago sime mi 310 nago. Ni nyalo timo na gimoro makata family na ok nyal yiego. Nafas mi yudo mi go nago sime ni. Diri uri gi jowete ni ugol ne go Raila Amolo Odinga thum mi ywage go ma jo piny dhi winjo. Ni wuondo jowete u. Iwuondo jowete u nudhi kodgi studio. Ma wuod Phoebe wuok nyaka Nairobi, wuok Kisumu kabiro Nairobi. Sani gi manyo kaka ginyalo facilitate wach thum. Wach record thum mi ywago Raila Amolo Odinga. In sani kigo kagigoni simu to kimaki. Jo thumbe wete ni kuma nitie kuma gitere gikete studio. Gineno kaka ginyalo facilitate mondo gigol thum achiel mi ywago Raila Amolo Odinga. In sani kigoni simu okimaki. Mr. Kede ming'yo namba ne manyo ki 310 nago. Bro, wadwaro umoja. We will never accept impunity. Wadwaro umoja. We 310 an. Kendo ka gimoro tima, to in mise 310 ian gi evidence. To kariambo to dhi maka itera court. Koka mano jo thumbe duto te, wan gi minwa moro man diaspora, odak Amerika. Iluongo ni Rachel Amimo. Oyie golo facilitator ya kizungu tek. Rachel Amimo modak Amerika. Mose chungi jo thumbe kendo se chungi nyithi kiye e pachoka. En mane ok odwar ni weche ne obede social media. Owacho ni jo thumbe ma record thum go. Aoro nu gimoro matin through en. Oro na sani kendo aoro gini ne Eda Ayon. Ase wuoyo gi jo thumbe me studio go kendo ang'e jo thumbe mane studio. Aoro nu gimoro sani mondo mi ugol thum mi ywago go Raila Amolo Odinga. Threatening moko manono mag ng'ato ne oringo dhi ogolo thum no. Will never work. Goluru thum maber.
awuoyo gi Rachel Mimo mosechung' gi ji kendo osechung' koda kendo osechung' gi nyithi kiye ji mang'eny ong'eyo. Awuoyo kode sani oro gimoro matin mondo mi aorne jothumbe me studio go one kaka chamogo gimoro matin ka gi rekod thumno. Ero uru kamano. Yo, they serious, very serious. Prince Inda, wekuru walo gi ji bwana. This was the right time to show us your unity. Wangeo ni un famous, wangeo ni ji ong'eu. Lakini Raila Amolo Odinga nyocha oriwo joluo teko moro achiel. Makata no wa expect ni un bende kaka jo ajawa. Udhi e studio tuweronwa wera achiel mondo nyiswa unity ma bende un godo. Ok ni ukawo advantage ma ng'ato ka ng'ato dhi e studio dhi record thume mamare. Weuru walo gi ji bwana. Ema jalamo nyakoni maber ni aluong nyithindo gi nikech samoro Prince Inda nigi wigi ok ti maber. Femo ketho wigi. For example in Tanzania wasani te nokawo differences magi kane Magufuli otho moketo piny magigolo wera achiel ma unite the country mondo mi Prince Inda nigi kaw gini kaka unity factor. Uchokru kumoro achiel kaka jo Ohangla udhi e studio ng'ato ka ng'ato gol verse mare. Prince Inda ringe studio mondo mi ji ong'e ni koro hero Raila sana. We uwalo gi ji bwana. Dhi uru e studio kila ng'ato ka ng'ato en ajawa artist mong'ere gi. Ng'ato ka ng'ato ka verse ni okete thum mondo yuag Raila kanyakla achiel kaka ji yuage sani ji obriwore kumoro achiel. Un koro biro ka ukelonwa disunity ma un go gi ubinafsi gi roho maricho ma un go ni ng'ato ka ng'ato dhi e studio dhi yuago Raila. We ukuodo wi ji. We ukuodo wi ji. Prince Inda chai kabisa. Yes, Raila ni hero. Samoro ne osiepni ok inyal nyiswa ni koro ine mia ni here moingo ji te. No nigi call upon your fellow musicians to the studio pamoja to yuago Raila Amolo Odinga gi thum achiel. Ok itimo gima ber. Ema jalamo no nigi kawo nyithindo ma pachgi ok tigi mondo iriw kumoro achiel. Kwani uonge riwruok. No nigi ugol thum achiel. Ok ni ng'ato achiel dhi e studio ng'ato dhi e studio. Mano disunity of the highest order. Revisit uru gima utimo ni. Wadwaro thum achiel mag jo ajawa teme yuago go Raila. We uwalo beduru gi unity.